teachers, we will not support it in any way. Jogo manoyudo masira e kinde yiero mar 2007-2008 okwayo piny owacho mondo mag joma osebedo kamayo gi omenda ka giwuondore ni gimanyo negi kony. Kaluwore gi riwruok mar konyo jok mane tulo daro e miechgi mong'ere kaka Nyanza and Western Displaced Persons, giywak ni pok giyudo kony moro amora bang' masirano kata bang' piny owacho chiwo chudo. Kolose chokruok mar lamo e alwora ma Siaya, jatend riwruogno Eric Oyugi nokwayo piny owacho mondo otimie nonro kendo mak joma osebedo kamayo jogo omenda ka gisingo ni gibiro chiwo kony e yo mowinjore. Koyugi bende nowacho ni sirikal nosemako moko kuom jomechogo, kaka kamano moko pod dhi nyime gi mecho. Jatend riwruok makonyo IDPs e kaunti ma Siaya, Pascal Ouma, okwayo piny owacho mondo chiw omenda mar konygo. Riwruok mar Nyanza Western IDPs Caucus e Siaya County kae, an kaka jatelo margi Pascal Ouma Kuda, waluongo romo ni mondo IDPs duto te man Siaya County onwang' ler kendo ng'e adiera e wi chenro margi mar IDPs kaka dhi kod kuma wasechope. Ji osewuondogi e Siaya, to kawuono gidwa ng'eyo ler kod adiera ni IDPs te ni e bwo riwruok ma sirikal oyango mar Nyanza Western Kenya IDPs Caucus. Ma e riwruok mane otero kwayo e parliament, ma kwayo osekalo, kendo tinende ni wan kod geno ne bwo kwayo mane watero sirikal biro chulo jowa e yo modimbore ma onge mibadhi kod kuo moro amora mobetie. Onge ng'ata machielo moyiene mondo mi owuo e lo Nyanza Western Kenya Caucus ka ok en e structure mar leadership mar Nyanza Western Kenya Caucus. To wakwayo sirikal ni mondo mi jogo ero ma wuok kendo wuoyo e weche mag Nyanza Western Kenya Caucus, e weche mag petition and the payments, wakwayo ni sirikal ung'eyo what you are supposed to do.